Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag imore. Jatend piny William Ruto pako winjruok mosebedo e kind piny Kenya kod China ka okoni winjruok makamano osejiwo weche mag ohala kokalo gedo mar ndache reru manyasani kod apeyni e gwenge mopogore opogore pacho ka. Koloso e kinde romo mare kod jatend piny China Xi Jinping e kinde ma otimo limbe mare e piny mar China, Ruto luwo ni gedo mar ndache reru mowuok Mombasa nyaka Naivasha oyawo piny Kenya ne ohala ma otimo kod pinje mamoko mag Afrika. Ruto en achiel kuom jotend pinje Afrika ma oyuoro e romo mar jiwo tudruok e kind China kod pinje Afrika midendo ni FOCAC. Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust.